access to information en achiel kuom gima katiba oyango kendo wantiere kod chike moko mayango gimomiyo japiny nigi ratiro mar bedo gi ng'eyo kata obedo ni sirikal jomoko luongo ni sirikali en gima ling'ling mamoko ma japiny kuonde moko gipando to kata kamano japiny nigi ratiro mar ng'eyo. Dibed ni jopiny giwegi magine weg piny wenye inchi ne omako mafuanda jatend piny Kenya ne okete orindi maliet e mbui mar X kokalo kuom yor tudruok mar wuoyo miluongo ni X Space chieng' Friday mano odiochieng' ono ma bende ne olando weche moko masanja mano neno ni kaberno no sirikal nyalo goyo mar winjo ywak mag jo Gen Z. Kata kamano jopiny giwegi ne otiyo kod thuolo no maonge luoro moro amora, giwacho ni fear is gone mar somone mar penjo matek luwore ne jatend piny Kenya William Ruto kendo kata mana duoko moko ne gineno ni kamoro ne okonyongi kaka jatend piny Kenya ne duoko penjo. Ka obado nyalo miwa kaka president ne loso gi joma tindo X wabro winja nena kapok oikore kamano joma dongo aparo nung'eyo kaka jatend piny Kenya nowuoyo gi joma tindo gi X. Chieng' ono nitie jomoko babe nochako X Space margi machielo ni kanyo waonge weche nyobedo mang'eny kata joma nitiere mstari mambele mar luongo jatend piny Kenya moko kuom gi koro owachore ni ne osedhi korka sirikal weche koro ng'eny ndi Rose dange ni gini ni luwo kabisa kata obed ni an awuon ne watemo gi kel muga chieng' no itemo donjo to ok donjre an nadonje gi teto adoga ido ka samoro kanyo na ane Twitter space ariyo mane wachote ni engage the president mar jo yawere ne nitie mar president bene nitie to gima nomako dhowa ni nochopo kama giteno ok giti makata ni joka onge ng'ama wuoyo mondo wacho ni ane iye kanyo to kawinj gimiwacho jatend piny Kenya bo donjo kamoro kanyo apa ni joko paro nok ti gichako wuoyo be no winjo kaka gipangore kapok buro chako to bang'e koro gi decide ni koro giriwre koro jomane yawere mane wacho ni ok ginyal William Ruto ok nyal luongo gi e bura nikech bura ne margi koro bang'e koro ne githiti mang'owa gine ma koro gikawo to gi co-host gi jo State House but ineno ka gino bodogo pogogi ineno ka koro pogogi nikech jowete gi kawacho ni gin nok ging'eyo na chiel kuom gi ne dhi timang'owa ne dhi ndogo gi dhi e side mar sirikal but anaparo ni kata ka ne en kamano gima ne duong' ni bura mondo timang'owa otimre anoka ne nikech Twitter space ng'eni gin jok ma faceless ikia ng'ama iwuoyo godo duonde ne ming'eyo ni ma ng'ama awuoyo go nying boketo masamoro nikech kata wuoyi mane okete no ni neno kaka checho luongre no Sama Otero to nyinge to Kevin Monare koro yudo ka en ng'at ma iwuoyo go ikia ni mane Kevin Monare no kose no Sama Otero no but gima duong' ni Twitter ne wuoyo bet kendo gima ne duong' ni mondo mi jatend piny Kenya yie mabet gi yawere matindo moduok penjo mane nitiere te aparo ni mano nyiso ni demokrasi wote mang'owa olony nikech okapa ni nitie kata Afrika kae president manyalo yie ni mondo bedi minyise gimoro kendo nyithindo go ne wuoyo gi chir moko nodewo kendo nitiere weche makata kane giwuoyo ido gi penjeri to mae jatelo piny Kenya winjo to noduoko koro aparo ni mano nyiso maturity ma demokrasi mar Kenya to be gino nomiyo yawere noyudo nafasi mar gonyre nikech pile wan jofwambe minyiso waga ni mano wachni mano une muloso mano japiny Kenya kotimo ang'o ok owacho lakini ma wang' ni ne japiny Kenya owuon emane wuoyo gang'owa gi jatendgi nyiso gi ni wan kama wantiere ni neno kata Otero no kawacho kaka nobed abducted gik manotimre ne jatend piny Kenya wacho ni kara orna pichni kelna jok miwacho ni nyithindgi olal mapok ochopo go mondo ane jok mawuoyo godo koro yudo kama be ne miyo jatend piny Kenya mondo mi samoro yud jok ma advice ema kelo nega weche cha mane koro ja Kenya wuon ema nyise ni gima kama timre ang'owa e sirikal mari koro anaparo ni ne gima olony kabisa but gima ni neno ka yawere manowuoyo nitie gimiluongo ni hopelessness mane wuok e burano ni neno ka ng'eny gi wacho ni wase somo jonyuol wouso lo otimo gimoro amora mondo watim ang'owa wadhi e skul to kwatieko to onge tich to ndalo mane jatend piny Kenya manyo kura no nyiso gi mabeni
tije bro losi ga kaiga milion achiel. Koro magi ne yudo ka magi jok mane nigi geno. Koro gichopo kama geno gini onge kama ginene kataya moro ni mbele kae magik mane gidwaro ka bro timre nade bro losre. Koro aparo ni mana achiel kuom gik manowuok kabisa e burano. Machielo gi manowuok ne en ngima ma joma nie sirikal odake. Nikech ineno ka jatend piny Kenya wacho ni wan kama rach. Economy wa wan kama warach. Wan gi gope mang'eny monego chul. Ja Kenya nyaka chul usuru. To ineno ka burano nyithindo gwacho mabeni wan waonge shida gi chudo. To pesa ni itiyo godo nang'o? Nikech accountability be nyaka timang'owa bede. Ka waneno ka jok manie sirikal chikre gi ndege rwako samar milion 9 governor wacho cha. Ng'ato rwako wuoche mar pesa mang'eny, ng'ato rwako nanga, msip, ogudu. Koro yudo ka ngima molid cha gi ja Kenya ma kawaida minyiso ni tighten your belt ok resonate gi sirikal achiel mawacho ni piny tek. Koro yudo ka magi gik mane rawere gi timang'owa golo oko. Penje ni to kiwacho adieri ni wan kama rach, ang'o momiyo gigi timore? Koro yudo ka ng'eny gik manowuoyo ne kapok obete burani nobire burani. Wach mar office mar second lady, prime cabinet secretary, office mar prime cabinet secretary no, expenses, renovation gini mitime sirikal, travels matimre gini. Neno kama gitene timang'owa ne wuok e burani. Manyiso ni kama sani rawere ochopo jenzigi gimbe gilony. Manyiso ni ok en kaka chon mani yudo ka girito mondo gine giwacho ni wan joma tindo. Aparo ni gine masani koro gikao conversation. In fact omiyo gik manche jenzigi otimo, omiyo kata sani aparo ni ja Kenya kata nyathi matin kipenjo to ng'e gimilongo ni finance bill. Mo kapar ni chon ji ne nyalo timo gima kamano. Koro aparo nikech rawere gi koro kao conversation kendo tero mbele, aparo ni en gima oketowa kama ber ahinya nikech sani koro ing'eni kata ja Kenya ma kawaida bro gang'iyo ni to budget iloso, itime nang'o. Jowagi kobiro ka gi mtokni madongo nchi winje Senate ka senators wacho ni dhiye parking mar Senate. Tichaki dhiye parking mar National Assembly. Tipenjri ni ya mujumbe mopogre gi to koso en nang'o. Koro idogi penjo ni to mujumbe manie National Assembly cha ngima mane molid ma senator ni ok timang'owa ok lead. Koro ido ka kata gin bene wangi koro yaore kendo ineno ka koro ne giwacho richo mang'eny manche ntiere ma jenzigi no wuoyo godo gi jatelo maduong'. To ni neno kata embe kano wacho ni going forward obro ga temo mang'eny mondo bi e space ni mondo wuogi rawere gi mondo en bong'e gima timore. Maparo ni en gima ber kabisa nikech en okang' ma wakao makoro onge advisors mabro biro nyise ni gimoro amora ber to japiny ma kawaida to timang'owa to ywak. Mi aparo the plan nikech